Piny Kenya riwruok kod riwruok mar piny owacho chano chenro ma nyasani mar bero sekta mar pi e pacho ka. Migawo mar pi ni koda chenro mar chwalo pi maler ne jopiny e pacho ka mangima, gino mokelo paro mopogore opogore manyalo bero kaka jopiny yudo pi maler e saa mapiyo maonge midhiero moro amora. Jatend migawo mar pi Eric Muga mane loso e kinde romo madundo motelo ne nyasi mar pi mochan bagi e kaunti ma Mombasa oyango ni midhiero ma jo Kenya kale mar yudo pi maler en gino magidwa tieko bang' romo madundo no. Formulated the water sector regulations, that is the water sector regulation 2025 that have been acceded, and this will also affect the water service providers because it cuts across. These are systems to activate and to empower, to breathe life to the Water Act of 2016. We are also keen to start having a conversation about financing, private financing in the ministry, and that will cut across even to the account levels through the water service providers. The reason why we're having this conference is that number one is to explore different climate smart technologies, digitization. We are talking about Internet of Things, artificial intelligence. These are solutions that can help us accelerate access to safe water, accelerate access to safely managed sanitation services. Dhowath ma Kisumo medo bedo siro maduong' ma dongruok